Kama chalo ni malo ya tamalo prario mar kuonde uso kuong e boma ma Naivasha olor kaluwore gi pek mar ngima kod chike mag piny owacho magi wacho ni rocho ohala no. Jagoro mar riwruogno Joseph Maina wacho ni gidwaro ni tend kaunti ma Nakuru oketo kang' mano mar bero chike go ahinya to bech ng'ado tiko magi wacho ni malo moloyo e counties duto ma pacho ka. Mabire seche ma kaunti ma Nakuru osechako timo nonro jo-ohand kuong e kaunti no ahinya mago ma ok opuodhi gi piny owacho. Sekta no noyudo rochruok ahinya bang' muoch mar COVID-19 pacho ka mano miyo thoth gi olor. It is good to note that it's one business that has so many challenges. It is one business that has been abused by those enforcing and to some other levels, to those of us who are practicing it. We have agreed on one note, that the continued harassment from the law enforcers will come to an end. We have also agreed that we're going to check on the licensing regime because this one has been too high, and particularly in Nakuru County. Hii mkutano niliita kwa sababu we are in the process ya kupatiana liquor licenses. Na kabla tupeane licenses, there is a process. Process yenyewe inakuanga ni application first, kuonyesha ya kwamba uko na interest ya kuanzisha biashara. So we give them time, na hii ilianza last year around November. Na mpaka saa hizi wanaendelea, na the next process itakuwa shortlisting ya wale watu ambao wameapply.